Kochakore higa mar 2022 nyaka 2024, sirkal oyango ni piny owacho oseloso thuolo mag tije maromo 400,000 e apise moriwo koda ka ndiko jopuonj maromo 76,000 e tich kod yawo chenro mag ohala kokalo e omenda mag Youth Enterprise Fund gi chenro mamoko. E wi mano, tije maromo 200,000 oselosi kokalo e chenro mar gedo mar ute ma nengogi ogonyore kod gedo mar chirni ma sani dhi mbele e kauntis mopogore e pacho ka. Jo-Kenya maromo 500,000 bende oseyudo tije kokalo e yor mbui. Piny owacho bende dhi mbele gi neno ni rowere oyudo lony kokalo kuom kuonde tiegruok mopogore. We are also making strides in the digital jobs program, but we've noted in this meeting the potential is much bigger. We just need to get the infrastructure in place in terms of ICT hubs and also not just tidying up that space in terms of the Kazi Mtandaoni program. Our program on labor mobility is on course, 393,000 in the last 2 years. It can be better. And we must follow through some of the issues that have been raised here as bottlenecks to see whether we can make that progress